bi bedo makare, lwasi ok bi bedo makare. To kaluwore kod kaka wan wadwaro mar mondo mi warit jopiny, kaluwore kod nyingu, we wawe wabi wapang romo chieng' machielo. To ne waneno kudhi kendo waneno ka gik mok ni kare notimore kuom hawi marach. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni kawuono king'iya an ok amor ahinya. Joyce wantiere democratic county, country. Iwinjo? Kenya nitiere kod democracy. Oyiene ng'ato ka ng'ato dhi kendo wuoyo gi jopiny. To adwa nyiso osiepna Ondiek to gi MP. Kumochopo ma koro ji thoe, iwang'e mwandu to ihinye ogandawa. Kik waket uru siasa. Iwinjo? Wagol uru siasa oko mondo wang'i kaka wakonyo jothurwa. Wachomo yiero kendo kok watang' to wadhi wang'o piny mar Kenya. Iwinjo? Wagol uru siasa oko e dhowa to wagol uru miriambo e dhowa. Wawach uru adieri kaka en. An awuoyo kaka ng'ama notony. Iwinjo? E lweny mane otimore Homa Bay. Iwinjo? Iwinjo gima jo Linda Tumbo wacho gin gik ma gineno e TV. Iwinjo? An awuoyo gima naneno. Gimokwongo madwa koni ni jok mokelo tulo Nairobi ok gin jo Homa Bay. Joma okelo tulo Homa Bay ok gin jo Homa Bay. Gin jokanye? Iwinjo? Koro gin ema ginyiswa kuma no jogo wuoke. Kech jo Homa Bay, iwinjo? Jo Homa Bay ema orwakowa. Kendo ka koro tulo atek Homa Bay town, jok moromonwa. Adwa koni Joyce, ling' aling'a, ling' aling'a, miya miya thuolo mondi. Iwinjo? Miya miya thuolo mondi. Gima otimore Homa Bay, nok wabedo attacked Homa Bay town. Adwa duoko godo osiepna Ondiek. O giwacho gi MP. Giwacho ni saa koro ochopo molewo, onego waepi. Joyce, gima notimore, nodin ndara kamoro amora. Nwadhi fuyo koso nwadhi epo through ang'o? Iwinjo? 5 kilometers to Homa Bay town, kiwuok ka nyaka poles mar stima ogo oket e ndara, ogo oket e ndara. Jogi odinonwa e bungu to bawa gi kidi. Iwinja? From mondo nwawuog e bungu ka mondo wachop e Homa Bay town, e kuma no geche gi owang', e kuma jowa nowito ngimagi, to jok ma timo tulo gi nok gin jo Homa Bay. Kech jo Homa Bay tulo otamo kendo agirito Homa Bay town. Nyaka mine owuok oko go uwi, biro omowa. Iwinjo? Jok ma bawa gi kidi gi nowuok e bu e bungu. Mano miya penjo niya, threats mwa koro wacho ni koro nomiyo threats nwabedo threatened. Iwinjo? To ma siasa. Koro nikech wabedo threatened, ok wanyal dhi dal, ok wanyal dhi e michewa nikech okonwa ni kik wadhi. Mano wan e Kenya mani. Iwinjo? Ok wanyal dhi limo minwa dala nikech okonwa ni kik wadhiyo. Nikech awacho one term to ng'ato wacho two term. Koro nikech awacho one term, an ikona ni kik adhi hotel man e Homa Bay. Abed piny akaw chae amadhi. To jok mowacho jogi to gin jotelo ma jopiny mineno ginego gi. Iwinjo? Ema noyierogi. Gima adwa nyiso osiepega ni jopiny mar Homa Bay nowuok oko kar rombgi kendo orwako Linda Mwananchi. Miya miya thuolo, miya miya thuolo mondo. Ok obed specific. Oduok penjo mipenje. Iwinjo? Eh. Maka maka mondo odhi mbele. Nikech kawuono ok odin ndara. Kawuono godi kodwa dhi dala gi kawuono ng'ama odino ndara. Aya, mak parono gi kanyo mondi. Aya. Osiep Dhi mbele Ondiek. No, madadi. no, kidwa dhi Ing'e dala niya? kawuono odin ndara. Gima timore en niya, achako kawacho niya, wakaw siasa Ere kaka ni gipiro? Wakaw siasa wagol oko e gini mondo No, wakony ne udhi jothurwa. timo siasa. Wek Onge kaka wuondo siasa biro jothurwa. wuok oko e gini. Iwinjo? Gima jo Linda Tumbo noluoro, Joyce, we awachni. Miya miya thuolo atieko. Miya miya thuolo matin. Ay, onge Miya miya Linda thuolo Linda matin Tumbo to atieko. movement man. Linda Tumbo onge madanji. Iwinjo? Linda Tumbo onge. Wati kod dhok ma An respectful. ok aluongo nying ng'ato. Ano Linda Tumbo gin joma. Linda Tumbo to onge. Wati gi dhok No, ma no, ere jo respectful. Linda Tumbo. Wanyalo Linda bedo ni Ok aluongo nying wanyalo bedo ng'ato. ni aya. Makeuru gi kanyo. Wanyalo bedo ni wagwenyore e paro to wabed respectful. Gin Linda e kinde ma Mwananchi. watwake. Kik wawach weche manyalo hinyo ng'ato. Madanji dhi Erokamano. mbele. Koro but ok aluongo nying ng'ato, awacho Linda Tumbo. Koro kok in Linda Tumbo bed mos. Donge? Eh. Gima Linda temo Tumbo wacho ema en koro niya. kik iwach. Eh, Nikech ok wang'e ni awacho. wan gi Linda Mwananchi. Ah, gima gi temo Linda wacho en Ground niya, mane Joyce. wantiere godo. Iwinjo? Jotelo mowuoyo kendo no- Linda Tumbo malogi. Eh. Make kanyo mheshimiwa mondi. Gige they cannot afford gik mane gitimo ka. Jotelo Mandazi. mowuok oko kendo tamo nyono Homa Bay no giluoro wach adi? Wach achiel. Iwinjo? Pesa osekawo kendo sirkal mar Ruto osekawo pesa tero Homa Bay to pesa gi ok ti Homa Bay Joyce. Awuotho over 50 kilometers rough road. Iwinjo? Apa ni ineno buru kata jofwambo gigi nitie. Ineno jofwambo kwa wuok kacha to wachalo jok ma tuge buru. Iwinjo? To magi e ndara watikonwa ni kik ndara ma sirkal oloso kik ubi mondo unyon. Bing'e ndara ma wayudo. Ineno rough road 50 kilometers kwadhi, mano kwadhi Nyandiwa. Kwaduogo kendo wachak wadhi Sindo 50 kilo, more than 50 kilometers. Iwinjo? Gima temo wacho en niya, jogi oluoro wich kuot, to wich kuot a giyudo. Kendo kamoro amora mwawuothe, ineno jopiny kaka oriede bath ndara, mana kaka norwako Obama kowuok US. Nyiswa Mano e video kaka moro. norwako. Nyiswa video video achiel ma nitie. jopiny noriede bath Video ndara. nitie. Mak parono gi kanyo Eh. mondi, ondiek kodi Jopiny- mondi mar mondo mi madanjo otiek. Bing'e ni e kinde mwaloso kotudore kod ndara bende owinjo bed ni jopiny bende ng'eyo nikech nitiere ndara moko.